chalre. Gino mokwongo maketo gaji wanyalo ng'iyo kaka risk factors. Gigo maketo gaji chope level mar addiction cha mapiyo piyo. Iyudo ka gini ka ng'ato nochako time kapod en nyathi matin kata kapok ne otieko dongo. Delwa wacho ga ni kaka dhano madongo, obwongo marwa kaka mar dhano dongo nyaka higni 25. Koro iyudo ka ng'at ma nyathi mane secondary kata mane primary samo chako timo tabiani kata samo chako tiyo gi yath moro manyalo kete addiction chande manyiso ni pod dende dongo. Koro samo keto ga yedhe gi ne wang'iyo gi to ne waneno ni gi release some chemicals in the brain gigolo mang'eny. Iyudo ka yedhe gi dut gin gi toxins. Koro sama dendi dongo ga gi toxins cha iketho dendi, iketho bwongo mari, iketho dendi, ma koro kibro bedo ng'at maduong' ma ubwongo ne oseromo to iyudo ka koro yadh cha nosedonjo dendi kacha ma koro kitiyo kode to koro chal mana ka gimi trigger tuo manisetimori nadi maniseketo. Lakini kidienje ma dhano to kale to pogore kendo mano luwore bende gi addiction ma ng'ato nitiere. Ka wang'iyo gi wabro ng'iyo area no bende. Gigo kaka maybe tiyo marach gi yedhe mamero ji. Iyudo ka ichake mos samoro iyudo kong'o moro matin imadho, iwinjo ka gima in high kamano, aeto iyudo ka gino miyi mor. Nitie gik moko ariyo ma wang'iyo ga addiction, addictive disorders duto. Nitie gino maluongo ga ni reinforcement. Reinforcement en gino makuza kata maendeleza tabia moro. Koro reinforcement gin tieng' diriyo. Nitie moro maluongo ni negative to moro maluongo ni positive. Koro positive en ni kamedo gimoro kuomi, wacho ni mano positive reinforcement. Example chalo kama nyathi odhi sikul obet namba 1. Kobet namba 1 inyiewo ne ndiga. Mano waluongo ni positive ang'owa reinforcement. Negative reinforcement en sama agolo gimoro. Okomino ni sama agole cha nagolo gima rach. Anyalo bedo nagolo gima ber, anyalo bedo nagolo gima ber. Ineno kaka wacho ni. Inyalo bedo ni negative no be en ni mondo wawach ka nyathi achiel ni odhi sikul. Oduogo oywa buoto. Donge aeti wacho ni ndiga mana nyiewo ni chande, koro adwa ni mondo atimre nadi? Akawe mondo imeda manyiso ni koro gima ber cha itimri nadi? Igolo. Ineno. Koro kwang'iyo kaka wawach ni Kong'o adhi amadhe. Tan ng'at ma wawache ni an gi luoro moro. Ing'e ni dhano nochwe mopogore. Nitie jok ma nigi luoro moko ma kata ng'at ma miyo no giyudo ka en gi luoro mar dhi approach ng'at ma miyo mondo wachne kama. To yudo ka odhi ne pok ong'eyo ga ni komadho kong'o to nyalo yudo onyalo choko chir modhi motimre nadi? Owuogi nyadendi moro. To chieng' no dhi e club to madho kong'o no. To yudo ka chir cha obiro modhi wuoyo gi nyadendi modok ga ang'owa e ot. Owacho ni bas. Karama e siri donge manyiso ni ng'at chande kong'o chande odhi omiye gino maluongo ni positive reinforcement. Omiye jingo mar dhi wuoyo gi nyadendi, ogolo ne luor. Samo miye jingo cha to kong'o cha golo ang'owa luor. Koro wan gi positive gi negative ang'owa reinforcement. Tiyudo ka ng'at ma kamano mondo miyo chope addiction yot kabisa. Nikech en gi reason mamiyo odwa ni mondo doge kong'ono pile ka pile. Kuom ng'atno gi ng'at moro ma en okoluor ma en onyalo wuoyo gi nyadendi kata metho kata kometho kata en ng'e ni chances mage mag bedo addicted cha are very limited. Nikech onge gi positive reinforcement moro moyudo kuom kong'ono ero kata kuom jagano ero. Koro mago gin factors. King'iyo ng'atno ok wabi wacho ni shida mare en madho kong'o. Wabro wacho ni shida mare en luoro. Donge ma en godo mar timang'o emomiyo kanofwenyo ni kong'o nyalo golo luoro cha to koro miyo dok ga e kong'o no pile ka pile. Nitiere mentality moro be masewinjo nikech an atiyo gi nyithind skul mang'eny. To wach moro maneno ga kuom nyithind skul kendo mosebedo addicted e gino kaka nyasore. Giwacho ga ni nonyisgi kata ni giwinjo ga ni kimadho nyasore to miyo pachi nyalo mako gik misomo kama piyo. Mano positive reinforcement. To sama nyathi wacho kamano nyaka ing'e ni ere gimomiyo nyathini pache ang'o momiyo wacho ni koywa nyasore to somo mang'eny kata nyalo concentrate for long hours koseywa nyasore no to bro winjo gik manosomo. Mage gik mwang'iyo kaka positive reinforcement manyiso ni nyathini kata ne sikul kacha chande iyudo ka koro buk monego som ga chande ema miyo
odhi donje nyasore cha ahinya nikech ng'ato nonyise kumoro ni nyasore kitiyo godo to bro yawo pachi iyudo kisomo to mano wach masewinjo gi nyithind sikul mang'eny nyithindo mane secondary mang'eny ni nyasore ka gimadho to timre nade to yawo pachgi kendo ginyalo somo to mago gin myths mago gin myths mag tie miketo gi dhano kata jok mauso gigi mondo nyithindo nyiew gigo koro kidienje go nitiere apeno ni wasega ng'iyo gi kae ma ng'ato kochako to en gi experimenting initiation ochako kama oyudo kongo matin ka bato madho odwano bil matin ko yudo gosiep hapa ni daktari katodo konine wasewache to kang waduoge kidienje mar ariyo samoro ng'ato to koneno chenro to daher mondo mien bendo ng'e ni ere kaka ng'ato nyalo donje addiction kata ere kaka ng'ato nyalo chopo mos ma uchopo kama koro tiegi gimoro asasa mana kwa seduogo bang' thuolo machuok kikidhi mabor nyakwa Ramogi Ajwang' kikisudi bang' thuolo machuok mokalo waduogo kod kidienje mar ariyo itimo gimoro ma imisuse aito duogo ndiko nyalo tiyo kode asasa bedo addicted bende nitiere kod okange mopogore kikidhi mabor kikisudi. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu tiyo gi gimoro asasa kata tiyo gi gimoro eyo ma okare kisungu wacho ni addictive disorder. Daktari pimono wakati ntiere kako nego bed kata kaka ng'ato nyalo donje to kapok wachopo kanyo adwa ni parno amana mapiyo giba ni puonjo wacha kaka ng'ato nyalo donje modonji induction ni wacho ni induction initiation okay koro initiation mana manyiso ni ng'ato ruaki odiochieng' mokwongo manitie gi yedhe mamero ji kata manitime tabia ma iyudo ka kori tima sasa no koro initiation gichako initiation e yore mopogore inyalo bedo ka en nyithindo matindo mane school onyalo bedo peer pressure kata mana ole ma nyithindo nige school ene ng'ato nyise ni bwana nya yudo ndawa moro kumora madho inyalo bilo matini winjane kaka kata kongo kata koro ka o initiate chato winjo ka wiye onini ochakni matino iluongo ni dopamine winjo ka omoro gino miyo ineno ng'at maduong' nyalo bedo ni stress moro ne en ge tich kacha chande to ka giwuok to ng'ato nyise ni ato kwabar kumoro ka wagol stress donge to koro dhi ba moro to yari adek moro ai tidhi e ot to blackout matin iwinjo ka koro shida moro ma in go cha otimre nadi if wiyo will go matin to iyudo ka koro mano nyalo mi motivation moro mar wacho ni kara stress gi bende ng'ato ka komadho ga kongo ni nyalo ga miyo wiyo will gi madho kongo addiction moko go inyalo yudo kapo ni kaka gambling yudo ka ng'ato keto pesa mo matin aito odwoko odhi oketo 50 moro kata 100 moro obio yudo 150 moro wacho ni to kara beloso pesa yot manade yawo to koro bedo kotimre nade koro otem mar ariyo en experimenting kendo kuom yedhe mamero ji iyudo ka experimenting ka ng'ato no se initiate drugs kata no se initiate yedhe mamero ji go to koro otemo bilo gi mopogore nikech no winjo ka kongo cha no kete kamoro odwano winje to njaga ni nyalo timre nade nyaketa kanye to ndawa ni bro
keto winjoga ang'o miyo ji madho ga ndawa ni kako yo ng'ich ineno koro experiment kod gi mang'eny manyiso ni otiyo kod gi mathoth ae kosetiyo kod gi mathoth go to koro ng'eyo ni an awinjo kaka abilo gi mathin ni awinjo ka njaga cha ema winjo ka koketa maber koro njaga no emochako tiyo godo e stage mar adek mwaluongo ni social use manyiso ni sama winjo kodwa madhe omanyo jok maginyalo njaga oseng'e kuma pedla moro nitiere mauso jaus njaga moro oseng'e kuma nitiere mauso njaga saa mowinjo ka stress moro make matin to dwani mondo tim nadi omadh njaga saa mowinjo kodwaro kodhi e club kacha sama jomoko madho kong'o to ne yudo kotimre nadi oywa njaga manyiso ni ose identify ni mane gimodwa tiyo godo mane yath mamero ji modwa timre nadi modwa tiyo godo aeto gino kako medo tiyo kode kaka gino medo donje dende ka en kong'o iyudo ka koro kosedonje wuok kanyo donje regular use manyiso ni ka en kong'o osechako yudo ni gimoro donje dende kanyo ni tolerance manyiso ni kano madho ga nus a quarter koro tie ka quarter monde ko winji kotimre nadi omer kano madho ga quarter iyudo ka koro osechako omedo nus moro kendo monde ko yud ka effect moro mano yudo kano initiate cha nyaka koro madhe kiwango moro mang'eny ko timre nadi eko winji okinyi ko chiew to yudo ka ang'ova moro make manyiso ni dende chako kwaye ni med moro matin mondo watimre nadi ng'at ma en koro kata mana kano madhe ga maybe weekend kende iyudo ka koro e week onyalo ga bedo no madhe kata mana di beach e week Monday Tuesday Wednesday weekend be otimre nadi o madhe manyiso ni kiwango kod frequency cha bende timre nadi medore mano regular use aeto jo regular use be koro yudo ka osechako bet gi shida matin gi sirikal kai o make driving under influence oriembo gari komer kata odhi osechako nini kwayo pesa koni gi koni en gi gope kae ka onyalo gore gi ji mano ng'at mosedombe stage mar 4 ai koro stage mar 5 ma waluongo ga ni problematic use kata dependence en kuma koro shida ni en osechako neno kata osechako kelo shida ne nyaka jok mang'ani otimre nadi odak godo manyiso ni en onyalo kwalo pesa mondo dhi omer godo onyalo lewo moko dhi tich onyalo bare dhi tich nikech otimre nadi omer kumoro ka en nyathi sikul onyalo ka en e boarding iyudo ka koro en ochikre ga mane e fence ochikore fence mondo dhi omany kong'o ka en ng'at matich onyalo ga wuok e tich kata mana assignment go kotieko kata ng'o koro manyiso ni kong'o cha osechako timre nadi ot kacha cha bineno ka koro shughuli mage ka wiye osechako wil ga ni en ga gi en janyuol monego be no chulo school fees ong'iyo homework koro mago ai stage mogik koro mwaluongo ga ni substance use disorder kata addiction ma kawuono wang'iyo no koro gino sebedo tuo e dend ng'ato ma koko tiyo gi yadhno kata koko timo tabia no to winjo ka en owuon otimre nadi otuo en gi withdrawal symptoms omadhe mang'eny tich maybe nosekethore noriembe tich nikech ing'eni regular nini problematic use kacha nyose chako bare tich ting'eni tijegi ok gin mekwa koro sama okite bedo ka jatendi be onyisi ni in dhi timri nadi ka en nyathi sikul oseriembe sikul achiel ariyo adek koro skunde be ok dwa kata ni mondo timre nadi okete sikul moro ok nyal accepte koro yudo ka gino se interfere gi life mar ng'ani mochopo kuma luonga ni rock bottom mane koro e stage mogik mar auchiel mar rock bottom kata moluonga ni substance use disorder kata addiction gino bedo tuo manyaka thiedhi eka timre nadi eka changi daktari wedo ne wang'e ne types kata kidienje mopogore opogore aneno ka ni wacho ni mantiere kod kidienje ariyo madongo physical addiction kod mar behavior timbe ng'ato wang'e ne kidienje gi mondo mi yar nwatere maber koro kidienje ariyo go wang'iyo physical kaka iwache kata chemical awacho gi wach moma chemical aeto kendo awacho behavioral kata waluonga ni purpose addictions koro kwang'iyo physical addictions manyiso ni nitie gimoro ma physical giminyalo mako giminyalo tiyo godo miso e dendi mane mwaluongo ni physical ang'owa addiction gigo kaka moko aneno kondi kanyo kong'o en gino minyalo kawo imadhi en gima physical inene nicotine mano ndawa opioid mag moko ka heroin methamphetamine magi gin yedhe mopogore opogore cocaine nyaka piny mwalo kucha koro yudo ka magi mwaluonga ni physical addictions to gin sana ema gitero ng'ato e kidienje mang'iyo ka physical addictions gieki gine ma gitero ng'ato e kidienje ma wang'iyo ka chaka ma wang'iyo initiation kamano kata koni bende ntiere those procedures but odwa pogre gi magi matin to lakini wabro ng'iyo
wasebedo kwa ng'iyo this physical addiction sana to kawuono be adwa ne wang'iyare ni to kuom kowere gi physical, kowere gi kong'o, kowere gi njaga, nyasore gang'ogo, ere kendo kaka wanyalo, kendo gik moko ma ng'ato nyalo tiyogo asasa makete kiwango mwawacho ni addiction. Achiel mane waseng'iyo mokwongo ni en gambling, kata ne wang'iyo gwe punda, ma watiyo godo ka ikawo pesa tiketo kumoro kidwa ni mondo iyud pesa mang'eny e kiwango moro matin. To mano ne wang'iyo kendo kwa bing'iyo ahinya. Madwa ni mondo wa concentrate e kinyama seneno be ka thago ji sana. Mokwongo en work addiction. Tich bende nitiere kod ng'at matiya sasa. Aseneno ji kendo aseyudo nyaka clients manigi work addiction, manyiso ni gitiyo sana. To work addiction ka ng'ato wache kamano to nyalo gawe ni en ng'at ma kidhi office tikwongo yude office kata wuok iweye kanyo. Kata kitimo makosa moro tene muteri odhiswai. But mano ken. Ng'at manigi work addiction en ng'at ma tiyo excessively, manyiso ni otiyo asasa. En ng'at mana kaka wachono, obro kuongo dhi e tich mokwongo, okonind maber nikech oparo tich. Tich kanyo dwano wuoge molewo, to kendo iyudo ka tijno koro nyalo chako ketho relationship mare kata mane ode kod osiepene. Oonge sa monyalo dhi timogo gik moko mopogore gi tiyo. Oonge sa monyalo ng'iyogo familia ne nikech tiyo. To aseneno gima work addiction, in fact ineno ka en piny kata ene makwongo kawe nikech adwa ni wang'iye nikech aseneno kochando ji e anyuola. Tiyudo ka jogo effect mokwongo maseneno kuom ng'eny, iyudo ka jok ma parent ne nigi work addiction, nyathine chances ne nitie mang'eny nobro bet gi addiction achiel kuom man konigi. Mano gima pok atimo research, but kalure gi tich kaka aseneno, patients mang'eny gi ma wayudo kata ma wan ge rehab kuma wathiedhogie, king'iyo anyuola ibiro yudo ka janyuol nigi achiel kuom behavioral manyiso ni gini kawo time mar janyuol kaka tichno. Okawo time mar janyuol moko nyalo yudo time mang'eny mo spend godo kata motiyo mopuonjre go mobet go gi ang'owa ganyuola mare. Work addiction kendo obiro gi characteristics moro ni gin jok mangudi. Oloso pesa mang'eny e tich, lakini pesano ok kony e ot kachande. Waluonga ni misers. Work addiction aseneno ng'enyne obiro gi Daktari wadhi mose. Ne waseng'iyo kaka magi duto te kendo wasewuoye. Wantiere work addiction tende ni en tiyo tich asasa. Ma bende koro ok en yo man kare. Wacho kata ni jogi thothne ok ni nitiere nonro mosetim, to thothne nyithindgi thoro bedo kod achiel kuom chandruogegi. Either nyithindo odonje kong'o, odonje ndawa, odonje nyasore kod weche makamago. Mago nyithindo ma jonyuol gi nitiere kod work addiction. To seche ma wacho work addiction Ramogi Ajwang' ok en tich ni ng'ato dhi tich office, nyalo bedo kata ohala. In janyuol maloko ma in Kampala, in Uganda, in Kanye, in addicted kendo tijni emitiyo. Kaito bende wacho kata ni tiere gimoro ma bende timore kod jogi. Nigi ngudi, kar ngudi ka emo okawinjo kodonjo na maber. Tiende nang'o daktari? En ni ing'eni ng'enyne watiyo mondo pesa no konywa. Pesa mondo timre nade? Okonywa. Wawinj go maber. Wawinj go maber. Tiyudo ka ng'at manigi workaholism, pesa moloso ka tich chande ok konye e yo monego bed ni pesa no time nade konye godo. Iyudo ka nyithindo kata skul ma nyithindo dhiye kata kaka nyithindo rwakre kata mana provision, ing'eni nyathi dwaro basic needs. Iyudo ka basic needs mag nyathi monego meet ka pesa no ok timre nade ok reflect. Ng'ani tiyo mang'eny sana, concentration mare ni e tich, ok kako tiyo gi pesa moyudo ka tich. To dhi e tich, omonde tich, en ng'at mokwongo ka tich to wuok molewo ka tich to ot be onge go gi time. Kodhi oting'o nyaka tich, otero nyaka ng'owa, otero nyaka tich e dala kata mane ot kacha. Ka en ng'at matiyo paperwork, computer gi, iyudo ka ot kacha bene ok owach ni rach, kata an go office mara e ot ma nyalo ga timo achiel ariyo, lakini ok ibi yudo ka samonego be ni wa spend gi familia kata samonego be ni wa dhi sapacha to an akawo chiemba dhi ge e office kacha ni timre nade. Koro mano workaholics en achiel kuom behavioral addictions manitiere miyudo ka ng'ato tiyo asasa mopogore gi kako nego bed notimre nade otiyo. Mar ariyo madwa ng'iyo ma bende is very common kendo koro kwa we workaholics ng'eni en tuono ma chando joma dongo matin. Kwa duoke jogo marowere nitie gino maluongo ni pornography. To pornography abro riwe
gi moro maluonga ni masturbation chok ang'e ni wabro kete nade gi dholuo mae aya koro daktari wantiere ka kod pornography wantiere kod pornography wantiere kod sex addiction wantiere kod masturbation gigi okiketa kata group achiel wabro keto gi group achiel koro pornography en neno sinembe wach ni machanade mag anjao osiluongo nang'o yawa Ruth wakonyre kanyo koro en simu sakasa kata en simu kata en computer kata en TV kata mana movies moneno gin mana movies go manigi timbe mag anjao timbe machalo kamago tiyudo ka gino o affect na nyithindo to obiro ga kanyakla gi ma waluongo ni masturbation en kuma iyudo ka ng'ato mire iluongo nang'o pleasure gi dholuo ng'ato mire pleasure manyiso ni ka wang'iye sex onego bedni itime kuom ng'at mamiyo gi ng'at ma dichuo mokendore donge kaka wawachoga to iyudo ka nitiere jogo ma gin kar mondo gibed gi sex gi ng'at mamiyo gi ng'at ma dichuo gin koro gidwa bedo gi sex ni gi lwetgi en ng'at ma dichuo kachacha to en lweteno emineno ka otimogo omulogo duong'ne gi gik momulogo eko nyaka o release kata otim gigo ma dhano timoga sama timo sex to mano nitie kiwango maka gino tabiano kisechako time nikech sex meet to sex ni bende o elicit kata ogolo hormones moko sama watime e obwongo kaja chande to omiyo wamor ominjo ko wamor sama watime koro kata mana sex no bende nitie kiwango maka ng'ato time asasa tok ber to ok wawach ni nitiere okoket kiwango monego beni ng'ato kanye mana dwa dhi kanye mana dwa dhi do penyi seche mwacho ni asasa en mane no asasa en ni itime bang' time itieke idwa time kendo kamano to iyudo kaka asewacho ni addiction duto interfere gi functioning mar ng'ato koro kata sex ni iyudo ka ng'ato sama en ka tich chande ing'e ni wadhi tich donge to sama idich ka tich chande pachi onge pachi nie tich kacha lakini ng'acha to en obet kacha kidogo iyudo ka kowuok odhi e washroom mang'eny kabisa to duogo en ng'at ma sex gole pache masturbation chok nyalo timre nade nitie jogo manyaka koro gini gi affect gimo nyalo kata masturbate ka tich kama obedecha unun kod office kanyo bet desk ne kanyo tinoga ka ng'ani mulre amula timo gik magalagala to chandi gani tango mang'ani ni ng'at manigi shida monego beni timo nade imanyo ne kony sex addiction nigi risks mage of course ng'ato nyalo iyudo ka ng'at manigi sex addiction obro tiyo gi pesa mang'eny manyo sex manyiso ni jok ma uso dendigi kata town kae wang'e ni nitie gik machalo kamago iyudo ka ng'ani spend pesa mang'eny kuom jok ma uso dendigi to mano manyiso ni atamalo kata mana chances mar ng'ani mar yudo tuoche mabiro gi sex mag terruok bende yudo ka koro timre nade ni malo iyudo ka nitie jok ma gise nyaka weyo tich nikech gin gi shida machalo mag sex giendi nikech conduct margi ka tich kacha chande ok allow gi mondo gi concentrate kendo e tich kanyo moro kendo ma wang'iyo food addiction nitie jok ma chiemo mopogore asasa en chiemo to food addiction mondo ing'e ni ng'ato nigi food addiction ibro ng'iyo gigo kaka obesity yudo ka en ng'at ma osedhi nyaka ir daktari onyise ni hapana duok kiwango mari mar chiemo kata chiemo michamo timre nade duok piny to ma en ng'at ma en chiemo sa tok nikech kae en chiema dende biro maing komo bed lakini otimre nade mano ng'at ma nigi food to konyal control one thing manyaka wang'i ni mondo ing'e ni ng'ato nigi addiction asewacho kata obed sex kata obed work kata obed food onyalo temo weyo to tame daktari yena wamake amaka kanyo mondo waduogi seche mwaduogo to abong'iyane ni magi duto te onyalo bedo ndawa onyalo bedo kong'o onyalo bedo shopping addiction hapa ni mano to bet matin kapori ng'ato ntiere gi pesa sex addiction work addiction magi duto te e kidienje mag magi mane mathoro bedo mang'eny kwasekawo yweyo omiyo kik idhi mabor kik isudi kidienje mar adek ni ok adwa ni ubai kata matin. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda.
natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirium, Aria Borachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Rosemary Ogonya, Dimondi Yud Wenda ni kaka skiza kodni, Dimana star aboro achiel star adek angwen adek hash. Uparie niya, Ramogi TV en audio werdu tote. I am grateful for the honor which you have given me. I promise you before this congregation and before God that I will not let you down. Gikone Kithure Kindiki ochamo muma kaka jalup jatend piny kosingo tiyo machiegni kod jatende William Ruto. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. Jatend piny William Ruto oyango ni tiyo kod jalupne machon Rigathi Gachagua ne ok yot kata matena. Kodonje tich oher jo Kenya te to kungu dhoge ni ko lepni manyo uso Gachagua. Kendo wagono ti maber kendo riw jo Kenya duto ma ok oketo ukabela. Jopiny dwaro ni jalup jatend piny Kithure Kindiki oket thenge akweda mag dhoudi kod jiwa rita e sama odonjo e apisa. In janyuol en ang'o mokao pachi mang'eny mokalo itiyo kod sasa kata itimia sasa seche mitimia sasa no kik wili nitiere kaka gini dhi bedo kod chandruok kata dhi kelo chandruok ne family nikech ok dhi bedo kod thuolo mar ng'eyo ni nyithindo chal nade gidongore e yo machal nade kaito gikone yudo ni en chandruok makoro ni mana e anyuola ni wuoro ne nitiere kode nyathini nitiere kode nyathini bende nitiere kod chandruogni nyathini machielo bende biro bedo godo dhowe gi nyalo wacho kata ni generational ma bende tieko nyalo bedo matek. Daktari e kinde magi duto te mane mathoro bedo mang'eny? Okay, kinyogi makocha ka makato ng'eny sana. Chemical addictions gondo gi ng'eny kata physical nikech nitie gimi tiyo godo. Like kwaduogo kor behavioral koni namba achiel sani kalure gi kaka waneno trends kaka dhi gambling gwepunda ni malo saidi. Gwepunda kanyo king'iyo kendo kwaduogo wang'iyo manyalo luwe e magi en kaka work addiction bende nitie to mano no ka affect jok madongo nikech ng'eni nyathi ok inyal ng'eyo nikech pok oyudo tich pok onge gine motimo koro yudo ka work addiction no be momiya chako kode kiduogo kuom joma rowere masturbation ng'eny saidi Mochopo kama in addiction. Mochopo kuma in addiction ng'eny saidi nyithindo matimo masturbation kata gik makamago mago be nitiere. Koro kwang'iyo gi wanyalo ng'iyo gi in yo mar adek mathoth nini kae wanyalo wacho ni nitie mar gwepunda no ero nitiere masturbation kod pornography mano kuom nyithindo ma maybe mane secondary kata lakini masturbation to o affect nyaka jok mane keny kuchope addiction to kata jok mane keny ng'at mane gimiyo ya kata sayudo kapod mano en tabia motimre nade mapod odhi go mbele kapod kosechope kiwango mar addiction no ero aye to kwang'iyo koro kendo workaholism no ntiere wang'iyo wach mar shopping addiction. Shopping addiction ntiere shopping nikech wanyalo afford ma an gi pesa na mang'eny anyalo afford lewni madwa na rwaki lakini
ni shopping addiction biro kuma koro iyudo ka samo kitim shopping chande to chal ka gima okiwinj kingima wacho ni gigi samo kitim giti winjo ka gima in mwenyewe itimri nadi ituo koro shopping addiction nitie jok ma ginyiewo gik moko onyiewo gik moko onyalo kwayo pesa mondo onyiew go gimoko tigo onge gima gino timo kidhi e ode iyudo ka ode opong' gi gik mang'eny moko tigo ma onge gimotiyo godo nikech onge tiende mondo abed gi gik mang'eny ot ma iyudo ka ot is very cluttered obed lewni kidhi e jikon iyudo ka jikon opong' gi gik mang'eny ma onge gik mang'any tiyo godo to en gi gope mang'eny sana mokwayo mondo timre nadi onyiew go gigi koro shopping no en dangerous obende e kaka ineno ero onyalo bedo sama wacho ni wanyalo afford ni an gi pesa na manyalo mano is not shopping addiction mano aero nyiewo gik moko nikech adwa tiyo gi gini adwa rwako lawni adwa rwako wuoche ni adwa ni mondo aket wiya obed motimre nadi maber mano we are not talking of addiction en sami dhi nyiewo wich ti inyiewo wig iluongo ni wig kata mana law ti nyiewo lewni mang'eny ka gima idhi wero mondo iusgi lakini usboki timri nadi usboki kesa inano nase wijo daktari mangato odhi e duka nikech ong'iyo gi wuon duka okaw lewni mang'eny chulo tame mikete e weche mag gope idwa ni omake ni tere ka polisi kori yudo kan ikete mbui kod weche makamago iyudo kan tere kaka odhi morochi to mane ma wacho ni oketho ngima mari oketho ngima mari nikech samina no ka koro oteri omaki kata nin gi gope ji mang'eny motami chulo sami kao pes nyathi monego beni tero go nyathi e skul idhi nyiewo go gik moko mokitigo ibiri keti ot ting'eni gigi by the way kaka iwacho no okini kendi mise winjo cases go nitie ji manigi ji aina gima gidak geo to kiging'eyo ni jogi gima chando gi ni en addiction gin gineno ka gima mano tabia mare kata en mano to lakini magi gik manyalo bedo managed nikech nitie mote mwacho ka daktari ni gini ok en tabia ne ng'ani tuo ng'ani nigi chandruok ng'ani dwaro kony seche ma iseneno ka ng'ato ntiere tich ahinya entiere kod work addiction ineno ka entiere kod shopping addiction ma otimo gik magalagala katika ni onyiewo gik moko ka ineno ranyisi ni wacho ni wakata ni gima dhiro chongi mang'ato ok onyal bedo kod kwe gi family ni kachiel kod tich kachiel kod ang'o koro wanyiyo ranyisi mag addictive disorders koro kaka wang'iyo gini mokwongo ka mondo ing'e ni ng'ato nigi nini addictive disorder challenge achiel manigatie addictive disorders mag chemical ka giyot ng'eyo mano gima nyaka be wapuonje oganda mondo ng'at ma madho kong'o asasa yot ng'eyo ni ng'ani madho kong'o asasa nikech obiro biro dala kacha obiro rochou okwalo pesa ni odhi timore gano lakini kwaduogo koni makoro wang'iyo behavioral addiction tiyudo ka gigo ipando gi sana ranyisi achiel kuom ni ng'ato nigi shida in fact kidwaga ng'eyo ni in gi shida mar behavioral addiction tiyudo ka timcha ipande sana masturbation en gima bro dhi ponde e baf ta masturbate ta duogo kendo ka ang'o winjo unyalo ga bet gi ng'at ma nigi masturbation addiction e office kacha to kung'e ni en gi masturbation ang'owa addiction nikech en tabiano mayot pando timbe ma gipando to mane ranyisi mokwongo ka in wuon ing'eyo ni in gi shida mar masturbation to iyudo ka ipando tabiano kata gambling go punda chande iyudo ka en gimitima ang'owa nitiere video moro manotim Kaluo and very very sad nyathi manotieko college video no en online kimanye ibro yude mar kijana mane okwayo cousin ne 80,000 to dhi okawo 80,000 ni oketo koni 40 oketo koni 40 molalo pesa no manya fino no kawo ngimane mano video mantie mano joka notimo na interview ne janyuolne manya ka janyuolne penjere to ang'o mane moni bira wachona ni obet kamae mondo wane kata kwa uso dhiang' moro wachul gowi tabia ni janyuolno kong'eyo en nong'eyo ni gini ne en shida kuom nyathini bang' nyathi chaka nosekawo timre nadi osedhi mokawo ngimane to en nyathi ma koka notieko college koro tabia gi yudo ka jini kodgi lakini ok tek fwenyo dhano oganda bedo matek kod fwenyo gin nikech ok gine sama ng'ani timo tabia ni nikech dhano ponde workaholism ng'ato nyalo ga wacho nikech ka ne mawach ni an boss mari to tija idonje sa 12 okinyi tiwuok sa 12 donge an amor donge an ang'ena yudo ng'at motimre nade maratego muero tich lakini gini king'iye on the other side tiyudo ka ohinyo ng'atni koro magi signs monego beni bende kaka wang'iyo gino
kata mana employers onego bed ng'eyo ga ni to ng'at ma wuok gi en shida nyalo bed kae wuane gi anyuola ng'ani gibiro wacho ni kata tijni ok otime gi office kanyo kende kata mana ot kae wan waonge kode gi time nyithindo gi onge kode gi time nikech okawo time duto timre nadi okete tich koro mago ranyisi ma kineno gigo ma inyalo neno ni ng'ato nigo gi shida en inyalo ng'eyo in iwuon asetemo weyo masturbation ni awacho ga pile pile na weyo to ayudo mana katimre nadi adoke asetemo weyo nyiewo gik moko mokatigo over and over lakini ayudo katimre nadi to in fact the goodness ni gik moko ka shopping addiction no tibro neno nikech ineno ka ng'atni okwayi pesa odhi nyiewo go gimoro to gimotimo go gino to timre nadi okwayi pesa odhi ogogo punda to pesa no lal gimotimo go pesa no be otimre nadi onge ng'enyne ka gisechopo e stage ma koro yudo ka en addiction cha be yudo ka koro gichako isolate depression moro chako stress moro chako make ochako isolate obedo gi paro moko mag kawo ngimane kata ng'o nikech gino ochando ngima dhano ochando nyaka paro maki kodi chalo jatwich ichalo jatwich bas in miwacho wach maber ichalo otweyi ma kati gombo ni mondi weye tiyudo mana kitimri nadi idokie daktari ponono ni ng'ato seneno ranyisi gi nyalo bedo ni neno gi kuomi inowuona nikech wacho no kacha ni kineno gimoro mitimo tidwa ni pandi tiende ni ma ok en gima kare mondo mi ng'ato tim samoro be neno ka ponono ni itiyo kod kaka ne wawacho ka kongo ndawa kod weche makamago kati pime kuom ng'ato matiri machiegni kodi obiro iri kaka jalony thothne utimo diagnosis nango mondo mi wach ni ma ato en addictive disorder bas mano penjo maber mokwongo wang'iyo duration misetime kuom thuolo marom nade mar ariyo wang'iyo to ntiere gigo mwaluongo ga ni screening health kae ntie gigo mwaluongo ga ni screening manyiso ni wan gi protocol wanyalo wacho kan mano kata kidienje mwafuatilia mwatimo go assessment koro wabro ng'iyo ni duration mane misebedo kitime kini effects mane magini osekelo kuomi ka en go punda kata ka en mana masturbation ni o affect tije yo machalo nadi ka en nyithi sikul ose affect sombi machalo nadi itime didi odiochieng ni chako time karang'o koro nitiere kidienje mopogore mwatimo pesa di misewito nikech itimo tabia ni wabro ng'iyo those effects manitiere kaka okete e screening form ma wan go chande to wagweyo kaluwore gi response ma in iwuon emitimri nadi emimiyowa aeto wabiro nyisi ni bwana kuma koro isechopo e kiwango ma intie ni wanyalo wacho ni in gi gino mwaluongo ni gambling disorder kata wanyalo wacho ni in gi masturbation addiction ineno to mane kaka wang'iyo masturbation ok en disorder masturbation wacho masturbation addiction pornography addiction mane kaka wang'iyo kendo wabiro nyisi mana kaka watimo screening makocha kan nikech kata kongono bende wabro ng'iyo there are screening forms ma watiyo godo manyiso wa kiwango ma ng'ato osechope ma kapod en misuse kata kosechope addiction isetimo diagnosis daktari tiyo gi tools gitemi neno ni ma en addiction onyalo bedo mar shopping onyalo bedo mar kongo onyalo bedo mar tich kaka ne wawacho cha onyalo bedo mora mora thothne wantiere kod thieth bende ng'ato nyalo wuok e gigi kapono wakwongo wang'eyo ne ka ng'ato nyalo wuok kende kod kapono tamore wuok kende kaka inyalo konye mondo mi owuoge samoro yudo ka kwang'eyo kamano chemical addiction ng'ato wuok kende mago nitiere kaka kongo ng'ato nyalo wewe kende donge yes kendo nitiere jogo mosedhi moyudo ka en no wacho ni kawuono odiochieng' mogik matimre nade lakini nyaka ipar ni nitie gima wawacho kachacha ni ntie attempts ng'ato nosetemo weyo tiyudo ka kata mana bang' higa achiel otimre nadi odokie koro addiction duto onge addiction mok nyal bedo managed kendo onge addiction mwanyalo wacho ni mai ok nyal timre nadi obed gambling obed masturbation obed pornography obed sex obed mar tich ni addiction ti kaka gibedo ga managed to most addictions gibedo managed inpatient en gima nyaka igol ng'ato iluongo na alwora yes ma entiere mo practice that behavior nikech addiction gi condition ga obwongo dhano sama itimo gambling mang'eny chande reward miyudo ga e bwongo ni nitie conditioning moro ma gino time e bwongo ni kachacha emiwinjo ko wacho ni odhi otimi nadi omaki mafuanda ma koro yudo ka weye timre nadi koro the first stage ni nyaka iwuog e alwora mitime gino no nitiere access kaka wawacho ni kwa wacho pornography nyaka ibed gi simu
katibed gi laptop moro binyalo yudo kinyalo nene tabia gi koro samo keti inpatient cha wa withdraw those triggers gigo mamiyo ga iparo chako timo gini katango aye to koro watimo ni gino mwaluongo ni psychotherapy manyiso ni timo ni counseling mapuonji manyisi kakinyalo dak ma okitimo tabia ma wacho ni timo asasa chande obed gambling obed shopping obed mano koro psychotherapy no emibiro timni at an inpatient level kwa wacho ni wadwa time outpatient success rate to mana bro wacho kai success rate mar outpatient kod tuoche ma itimo asasa gi is very low nikech obire session watimo session odokie otkaja chande oneno advertisement mar mokabi wacho nikech okadwa ketho chiro okadwa ketho ni koro gigo nitiere to puonj no bende nitie programs moket kacha 12 step program nitie makonyo ji nitiere group therapies mantiere mobedo kanyo makonyo ji mamiyo ng'ato somo kendo ng'eyo kako nyalo weyo tabia giki giminyiso wakanya daktari ni en ni konyruok nitiere ng'ato nyalo wuok e gigi kendo ng'ato nyalo dok e ngimane e yo makare en mana ni nitiere weche moko maber kinyiso oganda wa daktari ni kaponono ni ng'ato dwaro konya onyalo yudo kony kanye kae to bende seche moyudo kony duration kata thuolo mondo mi therapy ni orum duto te nyalo kawo thuolo marom nade kaluwore gi addiction ma in godo addiction moram kaka se wacho addiction duto wanyalo timre nigi kony kendo nigi management margi ka in gi chemical addiction luwore gi chemical addiction ma in godo kongo nyalo kawo thuolo matin dweche 4 dweche 3 dweche 6 iyudo kisekonyo kata mana higa iyudo kisekonyo ng'atni kendo nyalo reintegrate back to the society to mano penjo maber nikech mae shida moro ma wan godo kendo e field abro mi example ariyo nitiere gino ma ng'eny ji wawach ni kata jok manigi shida mar kong'o I will be very honest with many people wacho ga ni gidhi e rehab dweche adiwa adek kata in ing'eyo to pok na wacho ni to mano gima ng'eyo gimomiyo noket ji wacho ga ni gidhi e rehab dweche adek rehabilitation kidhi e pinje maoko kaka US itime kuom higni 2 eka koro mano wacho ni ng'ato system olwokore maber ma 12 step cha ng'ato time kaka onego bed ni time wach mar dweche 3 nobiro nikech Kenya mondo mi sick leave ok nyal mi sick leave mokalo dwechne adiwa 3 imiyo ga ng'at matiyo kata mondo gi sirikal sick leave mar dweche adiwa 3 to the maximum unless ni en chronic illness moro madwaro prolonged treatment koro yudo ka gino nobiro modonje pach oganda ni rehabilitation kitere ng'ato manigi tuo to nego beni bet dweche 3 to wawacho ga ni thieth en gino ma en progress based manyiso ni ibiro thiedhi manyaka convince your clinicians, your case managers, jogo ma provide that treatment to you ni in ready mar idoge oganda to kanye mashida mang'eny nitiere nikech iyudo ka kata mano oganda wa sama gibire thiethni to gibiro koseketo pache na dhi bet kacha timre nadi dweche 3 koro kato kochango kato kokonyre tiyudo ka enodwadhi tiyudo ka mano kelo shida mang'eny kuom thieth ma shida mwasebedgo kena mora inya kisepenjo ni thieth onego bed ni en individualized kata mano hospital kidhiye Ruth ka dhi hospital an gi tuo moro mar TB kata tuo moro mamano nyaka itiek thieth abro bet kacha nyaka tiek thieth ma daktari mabro nyisa ni koro in isechango dhi timri nadi dog dala daktari aneno ka sawa ma wangwa mokalo akwayo ni mondo bitwagni wagole studio ka amondo mwatero kokocha ponono ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kata nemni mag simu mondo mitwagni koro wagole ka watero kokocha kae to bende seche ma ponono ni ng'ato nyalo dwaro mondo mitudre kodi ka ponono ng'ato sedhi chendo ni duto te bendo nyalo relapse kod weche makamago kata kamano nyiso kaka wanyalo yuda Nairobi kae an Ngong Road Epowood Adams 4th floor room 413 kanye mi yudo clinic marane kanye mwabro time counseling kod chenro mopogore opogore kuom inpatient wan gi organization waluongo ni Amrek Kenya wan Ngong kendo kanye mwa admit patients madwaro treatment mag inpatient namba mar simu en 07 abich aboro aboro 1 0 2 3 2 07 588 10 232 kigo namba no
ibro yudowa kendo ka in gi ng'at man gi shida mora mora obed tuo mar kongo, njaga, gambling, ang'o, inyalo go namba no kendo ka udwaro bende outpatient counseling mora mora munyalo dwaro, psychotherapy, family counseling, nyathi sikul ma nigi shida mag sikul, mago duto wa provide counseling. To go agwa namba no 075881022 to wabro konyi. Erokamano nya daktari, adwoko ni erokamano mar biro mondo mi puonje oganda wako tende kod weche mag addictive disorders. Chenro en Penj Laktar, Dr. Levi studio, wadwoko ni erokamano makende jahera mar chenro ni kenda yudo ni konyori. Kikiwe mokitudori kodwa kendo die chieng' machielo kwa bokelo ni chenro mar Penj Laktar, iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.